Ogai mar doho Martha Koome koro ywak ni Mibadhi chako duogo e bad sirikal mar doho no ka koro odwaro ni mondo mi otim nonro makare. Koome olero ni oseyudo lipode mathoth mag apisas mag doho machien Mibadhi mieno kogolo siem ni joma ibiro tud kod Mibadhi biro kawo negi ondamo mar chik. Koome oyango ni doho dhi chuoga put mabiro nywako apisa mag EACC gi bedene duto mar kedo kod Mibadhi. Magi nowacho romo mar jong'ad buche ma higani manobagi e boma ma Naivasha kama thoro mar wach ne en lokruok kitiyo gi lony manyasani. Find ourselves on trial under public examination for how we manage cases and serve the court users. And regrettably, for renewed allegations of corruption in some of our court stations. This scrutiny is a moment of reckoning and an opportunity for deep reflection and reform. We must uphold the core values of fairness, transparency, integrity and accountability, and the rule of law. Technology should serve justice and not justice to serve technology. Over the past year, we have made commendable strides in enhancing access to justice, improving efficiency, and reinforcing accountability across our courts. These achievements are the result of collective effort by yourselves as judicial officers and our court staff who are working tirelessly to serve the people of Kenya with dedication and integrity. Governor Masia James Orengo oseo sirikal kuom deko chwalo omenda ne counties gino moyango ni thiro moko kuom dongruoge e counties ma Thurka.